Jatend piny William Ruto okoni kinde mag chano tulo orumo chuth ne josiasa Kenya ka. Jatelono otielo ni ng'ato ang'ata machano tulo mag siasa odhi rakorego en owuon. Bende oseyo kweth makelo sirikal tesre ewi wero wer mag gole telo ok ni wer mar gole ok e telo ok en yo mar yudo ombulu kuom oganda jo Kenya. Ruto loso e kaunti ma Narok kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga koro lero. Mana juma achiel bang' jatend DCP Rigathi Gachagua limo Emurua Dikir. Jatend piny William Ruto ochopo e kar chung' od burano kod teko mathoth. Kwa hivyo Emurua Dikir hoye! Emurua Dikir chamgei! Ruto mane kudho ka rwadh pur odwoko Rigathi ewi wach pango jonjore mag siasa kendo koni ng'ato ang'ata machano tulo mag siasa biro mote bade kendo en owuon korakore kod girigiri. Sisi tunataka amani katika sehemu hii, tunataka umoja ya wananchi katika sehemu hii, ndio tupange mambo ya maendeleo tukiwa pamoja. Hatutaki uhasama, hatutaki vita, hatutaki fujo, tunataka wananchi wakae pamoja. Na hiyo maneno ya goons na nini na nini tutamalizana nayo. Tunasema tunataka amani, dunia hii tuweze kutembea pamoja. Ruto koni jonjore ok nyal nyoro sirikal anyora. Ahinya to koneno kod wang'e, Ruto okoni siasa mag chwalo rowere romo e kendo bang'e to jok ma ooro gi kichore gi chien karadolo. Okala kene wach njore nyaka rum sani kadiemo wang'. Tunakataa maneno ya viongozi ambao wanapiganisha vijana wetu. Na nyinyi vijana, mimi nawaomba, mtu asikuambie chukua nyundo kwenda gonga mwenzako, asikuambie chukua sijui fimbo enda piga mwenzako, ama mawe kwenda piga mwenzako. Huyo ni kiongozi mjinga. Wewe pia ujipange vizuri. Kila kiongozi mimi nawaomba, tunataka viongozi wote waunganishe wananchi. Hii dunia haitajengwa na mawe ya fujo. Ruto nyiero kweth Gachagua, Sifuna, Kalonzo Musyoka, Matiang'i. Koko ni wero wach one term ok ne mi gidhi giyud ombulu nyaka gipedh mana mise mag tich ne jo-Kenya. Sikizeni my friends, mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine ambao wanajaribu kushindana na sisi, nyinyi tafuteni ajenda bwana. Ati wanasema kazi yao ni kuimba slogan one term. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa one term na slogan yenu, mtakwama na kuchelewa hapo kwa slogan. Wananchi wanataka kujua sera ni gani, wanataka kujua ajenda ni gani, wanataka kujua mpango ni gani. Magi oyangi kinde limbe mag dongruok e kaunti ma Narok e kama oyawe gedo mar chiro Emurua Dikir. Mbalariany mar Johana Ng'eno, ndara ma Mugondo mochomo Cheramgoi e kinde mamoko. Kwa sababu hii barabara sasa ilikuwa imetengenezwa ile class ambayo ni inaitwa low volume seal, lakini sasa nimewawekea pesa ya kutengeneza class B road ambayo itatengenezwa hapa kwenu, na hii barabara tutaianzia kule Salga, itakuja mpaka Chebole hapa, ikuje iungane na nyinyi hapa, ipitie Abosi, Emurua Dikir, iende Shartuka mpaka iende Enosain. Hii barabara yenu itakuwa international class B road. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Josiasa